na jamna moko bondo mbiyunjo kana manifesto ya gimo en muhimu en manifesto gima ng'ato dwa tumoni koro sani ka misling miario buko nyinade but ka yera kawuono baloso ni yo madhi dalau aloso ni school mibodhi some kwa sababu like ka public schools tin ng'e jo dala might not understand but Nairobi kaka Imaradaima ward ne ungu public school kan wachako siasa ni kwa wacho ni wadwa tumu ABC kaka mfano Embakasi Boys motim sani and I'm happy at mantie sani otime nikech na acho ni wabo chako Embakasi Boys though is there on the name gise identify place gigete nikech kidika koro tich mitimo kwa mfano to pesi mang'eny itero nyathi school but ki save itero ya public school a good public school that's not congested ibo nango quality education kod pesa matin kuro kurwaranga ni pesa mimia kurwaranga soya kuro Nairobi ka bede jamna yukre kaka gwen yes koni yukre kabisa koni beche ng'eny dala kichaki ng'ato sling prabich mimi achiel ng'ano ikonya kabisa kaka kimi kichung bunge to mi ng'ato piny ma sling 500 to ng'ano nyadi uko ni kala pesa no mang'eny nikech sasa wasebedo godo kaka ramna toki yiero mano mar higa mar 2022 neno kaka koro wacho ni ibro yudo ng'ato nika geno ni makom nikech kinyo kama dynamics kaka gwenge ntiere to kaka ng'ato osedhi murem samoro notiyo koda pesa mang'eny kong'ene obro bedo koyudo inikruok mane mameni ntiere godo ya koro kae sponsors ntiere godo koso gin mana pesa ni mane ichwero godo luchi. Yeah, of course, wamanyo sponsors, but ichako tiyo gupesi, but one of the best things, kaka Embakasi South kumachungi, kanye kuma mu sponsors, kana joma sponsor kina Daniel Juma kod Oluwenyigiri kod Jera, giwokoro akon, not mostly NGOs, NGOs bentiere, but indo NGOs onge pesa, mang'eny kaka nenga chon, nikech ka Trump nodonyo kod jomo kone gidio, pipes manueti yogo, but Embakasi South ni industrial area, Jera,